paro ma Nakado biro godo ni onge chiwo license ne jogo ma uso kata dwa uso matha mano manitiere meters madirom 300 e bath skunde kata machiegni kod skunde kata kuondego mag tiegruok mamalo bed colleges kata mbalariany mopogore opogore. Kata kamano bende paro ni kuonde tiegruok mamalo kata skunde bende osekawo ting' mano mar puonjo rawere yo makare. Rach mar tiyo kod yedhe gima mero ji nikech adiera kwang'eyo kata age bracket mano kind higni 15 nyaka 24 maging'e nyithindo ma pod gintiere skul, either gintiere moko nyalo bede primary, moko nyalo bede secondary, moko nyalo bede universities kata colleges. Erokamano. Kwang'eyo kuonde mag tiegruok gi gima Nakada keto no ber distance ma from kuma ji some nyaka kuma iuse matho. Mano paro maber kabisa. To mar ariyo mar keto josomo mondo ng'e weche mag drug and drug abuse. Apani kanyo system mar education oselegea. Nikech king'iyo effort maniketo kanipuonjowa weche maricho mag tiyo gi yedhe maricho gi primary, effort ne ni malo kabisa. Ndalo maybe manipuonjo ng'ato ewi uses of alcohol, tobacco, cannabis sativa, jine sechego ndalogo ne wakia kata gima cannabis sativa en. Gima nwang'eyo ne waneno kata kanipidho ndawa and so on. To koro iyudo ni sama koro ng'ato osebedo gi lony, mong'e ni kamae kata kaka kong'o timo ng'ato, kamae kaka ng'ato komadho nyasore to nyalo weyo skul. Iyudo ni sani energy miketo mondo mipuonjgo gigi skul tin. Awacho kama nikech king'iyo kata sani mbalariany matin sana makawo puonj mag drug and drug abuse bedo kaka common unit. Okay. Mamano is adier. Iyudo ni sani one of the common units mipuonjo ji gin mana gik moko kaka maybe HIV and AIDS and computer. Yes, and computer. To onego bed ni high school gi campus mondo onego bed kaka common unit. Maka ine first year, second year itime across the university tab drug and drug abuse. Kech kacha ng'ato seno ni adier nitie jok moko manyicho somo go high school to nyocha okawo motere nyaka rehabilitation nikech nyocha tiyo gi drugs moko. Kochako kelne gini kaka common unit makori puonje in depth to apani nitie kaka nyalo konyo. Koro ka nitie kaka Nakada nyalo partner gi universities mondo gi ensure ni puonj mag drug or drug abuse obedo part and parcel mar common unit can help. Kwaduogo high school, ang'eni high school onge gi common units, but wan gi PPI. Yes, PPI, pastoral. Yes, mipuonjo ji mo gidhi kaka yudo ne on Wednesday, Thursday, gibet kanyo ikelo negi a motivational speaker. Nakada kanyalo partner gi jogi kaya ng'ene one of the officials nikai. Gi partner gi skunde ma sama itimo wuoyogi. Kiko wuoyo ni wajiwo ng'ato mondo som matek. Ng'ato som matek lakini deep down ohinyore nikech weche mag drug and drug abuse gi. Koro apani kotim mano to nyalo konyo from high school, the same effort mano kete primary ka nipuonjo ji cha. Okele high school. Kochopo campus to kele kaka common unit mipuonjo ng'ato. Apani mano nyalo konyo kabisa. Liki bende Nakada nigi chenro moro amora